Club mar Nairobi United nowuok amodhi gol 1-1 gi club mar Naivas e tuke mag adhula League mar NSL e lap ma M-Pesa Foundation. Roger Sangal nomiyo Nairobi United gol margi mana kodong' dakika 12 to jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo duogo, Robert Karisa noketho ne Nairobi United dwaro e dakika mar 71 bang' lawo ne club mar Naivas point 1 medo kaeto Naivas kata point 1 noketo Naivas e thuolo mokwongo e chung' mar klepe ka Nairobi United omako thuolo mar 3. Plan ni ile ile, kuingia ninio ligi, kupanda juu, na bado tuko kwa hiyo form ambayo ni kupanda juu. Hiyo yani hiyo ndio iko kwa akili, hakuna story nyingine, kupanda. Hiyo tu ndio iko kwa akili yetu. Tulianza kidogo, hatukuwa tuweza kudefend vizuri sana sana kwa half ya opponent. Na ikakuwa ni shida, ilifanya kidogo Nairobi United walikuwa comfortable kucheza ball na kuja kutuattack. Ya pili hatukuweza kudefend set piece vizuri. And but tukajua tukarekebisha. I learn every game. Every game iko na outcomes zake. Na already inapeanga mtu another kitu kingine ya kuwakia. So I believe now we are going forward ndawakia on how clinical ndakuwa kwa chances zangu zina create, then I believe itakuwa better. Cedric Konzolo kachi